Janeno ma Lolwe TV, agero ni rio maber kamora mora maintie. Ma en Ngeso machielo do chieng machielo. Arwake yanga ni machiegni cheno niendi mar Ngima Mwandu kama go embek ni go eko motenre koda ngimawa. Odiochieng makawuono wadhi go mbaka kotenre koda wach machakore e dwe mwachako niendi makino chak niendi kendo wadhi wuoye gimiluongo ni World Breastfeeding Day. Wadhi dhialo odiochieng mar Dhoth e piny mangima. An kae ndi gi jalony wadhi wachona mathoth gigo monego bedni wang'eyo monego bedni watimo e kinde niendi. Luonga ni Ruth Ochungo amiye thuolo makende mondo mi wach nyinge kama owuoke to gino motimo. Machiegni studio. Erokamano Ruth. Yes. An nyinga Elizabeth Odero, atiyo gi migawo mar rito ngima, Mind Health Nutrition Department, Kisumu West Sub County. Kanyi ma atiye kinde ka kinde kendo wakonyo mine yore mang'eny. Kaka Ruth osewacho odiochieng' makawuono ni wadwa wuoye World Breastfeeding Week. En juma mangima mwakawo kinde ka kinde, higa ka higa, kochakore tarik 1 nyaka tarik 7 dwe mar 8 higa ka higa. Erokamano. Thuon wach ma wang'ni un godo e higa niendi ma 2021 kendo ma wawuoye kochakore juma ni te nyaka rum kotenre koda breastfeeding. En ang'o dim maru thuon wach migoye mbaka? Thoro marwa mar higa mar 2021 en protect breastfeeding a shared responsibility. Ni ka wakonyo mine weche mag dhoth, ok en wach mar mama kende, to en wach mar migepe mopogore opogore nyaka wabed kachiel. Achiel kuomgi en kaka mama watimo sani. Machielo en famili mangima nyaka kony. Machielo wadwaro ni sirikal kaachiel gi jogo ma keto chike be mondo donjie mondo nyithindwa odhodh e yo makare mondo gibed gi ngima makare. Wawacho ga ni odiochienge mokwongo 1000 ber kabisa kuom nyathi. Mano ka mama oyach nyaka dweche 9 ka nyathi ni e ich, mama onego chiem maber kendo rite maber. Bang'e konyuol nyathi to chikwa kata mana chik mar piny mangima World Health Organization wacho ni nyathi konyuol to onego chak dhodhe kapok otieko saa 1. Mar 2, bang' mano idwaro nyathi omi thuno kende mwaluongo ni exclusive breastfeeding kochakore nyuolneno nyaka dweche 6 kok omiye gimoro amora kata chiel. Bang'e wadwaro ni kosetieko dweche 6 gi chiemo mamoko kimedone to dhi mbele kod dhoth nyaka rom higni 2 kata moingo kanyo. Mano e gima omiyo piny mangima owuok oko mondo mi wadhial wigni mangima, nikech oseyudi ne kaka wamedo dhodho nyithindo e kaka thoge mathindo dok chien. Kuom ranyisi, nitiere nonro makende manotim e higa mar 2003 mane mine mane dhodho ne thin kabisa, ne gin 13% ewi 100 mane dhodho. Kendo nwayudo nyithindo 115 ewi nyithindo monyuol 1000 ne tho higa ka higa. Kochako tim en nonro mitimo higni 5 ka higni 5, kochopo higa mar 2008 ne wayudo ni mine ne koro wasiwuoyo matin, mine 32% mane timo dhoth kaka chik dwaro, kaka sewacho mbele kanyo. Kendo dhoth mar nyithindo nodok chien nyaka 74 ewi 1000 kuom nyithindo monyuol ka ngima. To koromo higa mar 2000 kod 14 wayudo ka mine wa koro ne dhoth maber matin. Wachope 61% kendo mine 52, nyithindo 52 kende ema tho kuom nyithindo monyuol 1000 mangima. Koro mano nyisowa ni ka mine odhoth e yo makare to kare thoge mag nyithindo biro dok chien. Erokamano Ruth. Awinjo kiwacho kanyo wach mar exclusive breastfeeding. Samoro wantie gi first time mom mae ike mokwongo, mae nyathine mokwongo, pod ok ong'e ni exclusive breastfeeding tiende nang'o. Kaka jalony weche giendi mag breastfeeding no inyalo lero mondo mi ong'e sani koneno. Erokamano Ruth, mano nyalo konyo ji mang'eny. Exclusive breastfeeding en tiende ni miyo nyathi chathuno kende. Chathuno kende konyuole nyaka dweche 6 kata pi modho kwa miye. Mak mana oyie miye mana yath kende mondikne osiptal. Kinde mang'eny iyudo ka nitie jomoko moketo ni konyuol to dwa omi nyathi yath nyaluo moro, kata omi nyathi grip water, kata omi nyathi gimachielo pi mar glucose. Mano wakweni oyo. Sama otimo mano koro kotimo gimiluongo ni exclusive breastfeeding. Exclusive breastfeeding en cha mama kende.
gi yath ma daktari ondiko ok mong'iew kende koparo. Gimomiyo mano wacho kamano, nyathi konyuol katin kinde mang'eny ginyo ywak, to ginyo ywak ok nikech gituo, to ka en ei mamagi to kuti gi dhoge, otiyo gi chiemo moseregi kadonje nyimbich. To ka koro chako chiemo, to sama muonyo chagno to nyimbich yaore, kuro sama o replace muya manitie nyimbich to winjo ring. Komedo dhoth sa ka sa, waluongo ni breastfeeding on demand, to ich kajno biro ruma kende. Koro mane mowacho ni mama mondo odhoth nyathi yo makare, mabe watemo mondo wajiw guji ni nyaka omi nyathi chathuno kende kuom dweche 6 gi yath mondik ne kende. Erokamano. Iwacho ni sama nyathi onyuol muya mantie e ombich, koro nyaka sama odhoth cha onego bino dhoth mondo mi chak o replace ang'owa muya manie. Dibed ni mai gumo nyithindo matindo ero ga ywak ahinya. Mane momiyo kata in iwuon kichiwo gokinyi ruth midhi wuoth kok ibilo gimoro, to kochopo otieno kichiemo to ichwore, waluongo ni kuono goyi adhong, joluo luongo kamano. To ken adhong, nyimbich no padore, koro yaore sami chiemo, mane ywak ma nyathino timo. To kane imiye gripot, ne wayudo ni gripot ne nigi percentage mar alcohol, kendo kimiyo nyathi tinyisi ni miye sa moywak, matiende ni onge TDS, onge ndalo 3 kata ndalo 2. Ne en mana gima mero nyathi to nyathi nindo, kuchiwo to ich kanyo chakora chak. To kwadho nyathi on demand, matiende ni sasa ma mama dwaro gi sasa ma nyathi dwaro, to ich kajni biro rumo kubitiku dweche 3 kaka budhono. To ng'eny jowa ok ong'eyo. Kiketo ni nyathi timetable ni dhodhe gokinyi sa 6 kod odhiambo, ich kanyo biro dhi mbele mang'eny kabisa. Onego bed nyathi dhodho thuolo maromo nade? Nyathi ka ber to nego dhodh odiochieng' ndalo 12 katin. Ndalo 12. Di 12 katin. Mak mana iru ka nyithindo moko nyalo dhoth moingo kanyo, kaluwore gi kaka mama gi okete thuno. E thuno ka ok en ana ka nyathi tiketo. Nitiere style miketego. Nitiere thuno kamarateng', waluongo ni areola, kamarateng' moluorore no. Nyathi onego make ma oneno mang'eny malo to piny ok oneno. Kato tik nyathi mulo thuno mama, kato dhoge yaore malach, to dhoge mamalo ni yaore gi oko kod ogiye. Mako dhodho thuno tiwinje komwonyo ni kup mano nyathi ma ido chak. To kiwinjo nyathi mago mano ko yudi matieno mako dho thuno kende mwaluongo ni nipple. Koro mano bende wapuonjo mine kaka imako nyathi. Mine moko nyalo mako ng'ut nyathi kende oyo. Mak nyathi te, sapote, kete machiegni gi iyi, ng'iye wang' wuo gi nyathi kipidhe, then obro dhoth e yo makare. Pod wagomba kaendi, aduoki mino chien matin kotenore koda exclusive breastfeeding. Gin ber mage ma ng'ama miyo kaachiel koda nyathi nyalo yudo ka diponi ma ng'ama miyo ochako dhodho nyathi konyuole nyaka nyono dweche 6 maonge chiemo moro amora momiye. Erokamano, mano penjo maber ahinya Ruth, kendo en gima nyalo konyo community wa kong'eyo. Exclusive breastfeeding kata dhoth chiwo chathuno kende nigi ber mang'eny. Achiel kuomgi ni chakno ting'o chiemo te ma nyathi dwaro. Koro mama ok ochuno ni chako miye chiemo moro. Mar ariyo, oting'o pi maber moromo kaka nyathi dwaro. Ka mama ochako dhoth, to chak mokwongo waluongo ni for milk, chak mokwongo wuok, ibo yudo koliw kendo biro ma majan ok otar. Mano ere makwencha the thirst ma nyathi nigo, riyo mane nyathi nigo. Koro mane makwencha. Kochako dhi mbele gi dhoth, tibo yudo ka chak wuok manyilni, matiende ni koro fat, koro ting'o chiemo te. Koro mane mamiyo nyathi medo ratil. Samoro nyalo tero nyathi e klinik, to sister penji, ang'o miyo nyathini pok omedo ratil? Isechako miye ang'o? To wacho ni onge gima pok omiye, gimosechako miye. Noni aneno dhodhe nade. Nitie mine moko ma kodhodho nyathi thuno koni, to ko neno ka chak chwiri koni to loke. Kokipon loko nyathi sa ka sa, nyathi yudo mana chak mokwongo cha. Chak mokwongo no miyo nyathi okwencha mana thas to gi olo pi mang'eny ma nyathi bro ol di ng'eny to ratil to kobi medo. Koro mane mowacho ni mama kata dho nyathi ket nyathi thuno konchiel odhodh motieki. Kotieko thuno koni loke koni. To Nyasaye ber riek noloso gigi maber ni kotieko dhodho koni kikete koni to thuno ma kono osepong'. Akia nusene. Mane momi wacho ni mama onego dhodh nyathi thuno koni koda koni to kosetieke kewile. To kido mama madhodho nyathi thuno konchiel, ibo yudo ka thunde kono duong' moingo komachielo. Nikech kako medo dhoth to wach dhi obwongo ni ng'ato dwaro chak. Koro chak ni loso to rito. Erokamano. Mano ber machielo. Ber machielo, nyathi madhodho chathuno kende onge gi tuoche mang'eny. Sana nyithindo mang'eny yudo
thoge mang'eny kowuok kod diep gi ng'ok. Aneno ka pod idhi mbele gi kwano gi dhi mbele. Erokamano, ber mar dhodho nyithindo gi ng'eny. To machielo en ni mama ka dhodho nyathi kaka chik dwaro, ma akuongo wachoni cha, tiyudo ka mama ni ka nyathine pok oromo dweche 6 to dhodho nyathi sa ka sa, be rembe ma oneno pile pok oduogo, then mani nyalo tigo kaka family planning. Koro ka mama dhoth kaka dwaro on demand, kato nyathine ni pok oromo dweche 6, ya to nyathini bende mama ni be pok ochako neno remo ma mine neno, then onyalo tiyo kod method no kaka family planning, waluongo ni lam. Koro manero bende ober. Machielo, mama ma dhoth e yo makare, bende tuoche mang'eny kaka mar kansa mar thuno, kaachiel gi mar daga nyathi mar mifuko mar nyathi bende dok chien. Research onyiso mago ni kaka wamedo dhodho, nitiere gige kuma nie dendwa miluongo ni hormones, biro geng'o tuoche mang'eny kaka ma kansa. Koro mano ber machielo. Ber machielo ni ok inyalo wacho ni chagni onge. Chagni mama ni kode seche te at the right temperature. Pok aneno nyathi motero osiptal ni chathuno wang'. Mar ariyo, nyithindo madhodho chathuno gi nyithindo mariek e klas. Koro kidwa nyathini obed mariek odhi sikunde madongo dongo mowachogi, to nyaka koro imi nyathi thuno kaka chik dwaro mondo mi obed motegno. Kinde mang'eny asewuotho e communities kata gwengewa tipenjo ni nyathi kofuo to fuo ka ng'a. Akeni Ruth bise winjo penjo. Kamin kariek to kawuono. To ben adier ni nyathi kofuo to fuo ka min. Ok en adier ni nyathi kofuo to fuo ka min. Nyathi kaka warito konyuole, moloyo korka weche mag thunogi, biro miyo obedo mariek kata obedo mofuo. Nikech kimiyo nyathi chiemo mamoko to kawo thuolo manonego miye mar chak, kato koro mono nyathini bedo gi rieko ma chik dwaro. Koro wawacho ni nyathini onego dhodhe adhodha kaka ne wawacho nyaka dweche 6. Koro mo dweche 6 to biro dhi mbele gi dhoth. Matiende ni askach dende ka mageng'o ne tuoche kapod nitie, chiemo mamoko ma be pod dwarore pod oyudo. Kech wayudo ni chathuno ni kata ka nyathi oseromo 1 to chiegni 50% pod oyudo mag chiemo oyudo koa chathuno. Koro emomiyo wacho ni chathuno ni ber kabisa. An mane emomiyo wacho ni po nono ni mama moro nyathini odagi dhoth. Nitie nyithindo moko nyalo dagi dhoth. Matamore dhoth. To kotamore dhoth no tuo. Moro tamore dhoth nikech mamoloko kit chiemo mochamo. Samoro mama ok ne madh kong'o, koro samo dhoth no koko chako madho kong'o, nyathi nyalo we chiemo. Samoro mama ne ok tigi perfume moro mager to loko perfume, nyathi nyalo we thuno. Waduoke ni chien matin jalony. Nyocha ni kama ng'ama miyo nok madho kong'o chako madho kong'o samo dhodho, nyalo miyo nyathi we dhoth. We dhoth kabisa. Ang'o momiyo nyathi nyalo we dhoth? Dibedi kong'o ni nitie ka odhi directly. Gimoro amora mwachamo ng'enyne dhi donje chathuno. Koro miyo nyathi man. Samoro bende tik migo perfume migo ya sasa no kikelo nyathi but thuno na koni kidhodho nyathi tikete machiegni kodi to uwuoyo. Mano osemiyo nyithindo mang'eny oweyo thuno. Mami ne wuor nono tang'o motimo nyathi no tamore dhoth ywaka to tamore dhoth. Kato mine bende owacho ni wan dhoth ni sirikal emo wachonwa, koro wan wadhodho nyithindo koro dweche 6 to koro wawe kanyo wadhi merry go round. Ka ok ing'eyo ni chathuno ni pod important nyaka higni 2. Kidwa nyathini obed mariek, odhi sikunde madongo dongo gi, nyaka koro wapidh nyathi kaka chik dwaro. Recommendation mar WHO nyaka walu, ma bende Kenya en achiel kuom state ma bende jiwo mano. Koro wakwayo mine ni nyaka wadhoth kaka chik dwaro. Adier koro mo dweche 6 nitie kit chiemo monego mi nyathi maparo kama kagi kanyo. Aneno ka wach koro lor ka indi ka pinyido. Kama kagi kanyo. Janeno mar Lolwe TV puro dhi mbele ka indi wan ka indi jalony kendo go mbaka kotenre koda wach maduong' kaka ono wach mwagoyo mbaka en World Breastfeeding Week machako tarik 1 nyaka tarik 7 dwe mar 8 higa ka higa. Wamake mane kanyo koduka ma endi to dhi ng'iyo ni gin chiemo mage monego bed ni ng'ama miyo nyathino endo mosedhoth kuom dweche 6. Dung'ani Ruth chungo kete kanyo. Aro kikendo ni machiegni neno Lolwe TV kadipo ni ok yawo TV mari, ma en chenro mar Ngima Mwandu kawuono wago mbaka kotenre koda dhoth mar nyathi kendo wan ka indi gi jalony e weche go eko mag breastfeeding. Dung'ani Ruth chungo wan ka indi koda nyadendi Elizabeth Odero maleronwa mathoth. Kama ne waweye go mwachako godo. Ne waweye ni ka waya yweyo kama indi to idhi nyiso ni to gin chiemo mage monego bed ni ng'ama miyo chako miyo nyathi mosedhoth kuom dweche 6.
Erokamano Ruth kuom wach maberno. Wayudo ni chathuno kaka nasewacho ni noromo nyathi konyuole nyaka dweche 6. Koromo dweche 6 chathuno kende koro ok rom nyathi. Ka imiye chathuno kende mokadho dweche 6 tibiro yudo ka teko ne koro ok rom nikech nyathini koro en ng'ama bet piny mahawore madwa lak, koro en gi teko momedore, koro nyaka wamiye chiemo machielo. Machielo en ratek del mwaluongo ni vitamin A. Vitamin A ni bende chathuno koro ok mi nyathi moromo. Kane pok oromo dweche 6 to ne en go moromo. To bang' dweche 6 koro iyudo ka vitamin A odok chien. Mano emomiyo ng'eny nyithindwa koromo dweche 6 to wachako miye vitamin A supplementation. Main capsules mwamiyo nyithindi osiptal. Machielo ibiro yudo ni nyathini koromo dweche 6 to remo manyoyude chathuno koro dok chien. Ok nyalre kachiel gi gigo mageng'o tuoche kaka waluongo ni zinc gi iron gi nigo. Koro chunore nyaka wami nyithindo chiemo mamoko. Koro chiemo mwamiyo nyithindo gi sani wan gi chiemo grubie 7 kaluwore gi migawo mar piny mangima marito thieth kata World Health Organization. Nyisowa ni nyithindo onego cham chiemo grub 7. Chiemo grub 7 gi mokwongo gin chiemo kaka machiwo teko. Mano oting'o kaka michele, oting'o kuon, oting'o mkati, oting'o mandas, oting'o rabuon, oting'o rabolo manumu motedi kaachiel gi gigo machiwo teko. Grup mar 2 wan gi chiemo mwaluongo ni pulses, nuts kod seeds. Mano kothe kaachiel gi gik machal go oganda, olayo, simsim, njugu. Mano grup mar 2. Grup mar 3 en chak gi gige koma wuok kuom chak. Obed chak machiew, obed yogurt, obed chak mopuo kaachiel gi gigi ni mayudore chak. Nyathi ma jadweche 7 onego bed ni madho chak mar mala. Nyathi moseromo dweche 6 koro chako chamo chiemo te ma dhano chamo ng'ama duong'. Mak mana nitie yo miloso negi. Nyathi ma jadweche 6 adhi mbele ka ng'isi ni obro chamo nyaka ring'o, ochamo gweno, ochamo rech, onyalo chamo kute kaka wan gi joma chama goro gini. Yes. Nyoso gini. Nyathini nyalo chamo bende tong'. Tong' wakete kamoro achiel nikech wan gi tong' mopogore michamo. Wan gi tong' atudo, tong' bata, tong' gweno, tong' aluru. Wakete kar kende nikech ng'eny ji tiyo kode e yo mok ber. Tong' ka ber to ng'ato onego cham 3 e juma. Kata nyathi onego mi 3 e juma. To sani minewa mang'eny iyudo ni ok gitim mano. Oyudo ka mano e chiemo ma nengone yot. Ema loso yot. Koro iyudo ka ng'ato dwa chamo tong' 10 odiechieng'. 2 nomadho go chai gokinyi, 4 ochamo lunch, 4 ochamo odhiambo. Koro samoro mano ng'isowa ni ok wati kode e yo makare. Nutrition, good nutrition en ichamo chiemo madwarore kaka dendi chalo gi tich mitimo. Machielo grup machielo en chiemo mang'eny gi vitamin A. Obed olembe, obed alot. Koro wan gi alode mang'eny gi vitamin A kaka alode mamujende, wan gi ndum, ginene budho, wan gi kaka carrots, wan gi mawembe mochiek, olembe mamoko to nwagolo kanyo kaka machunga gi nikech no gi kadho test mar vitamin A. Kata wan gi rabuon moro mwaluongo ni orange flesh, sweet potatoes. Rabuon maratong' moro nobiro ma samoro ka mine odhi e klinik to nimiyo gi ni gipidhe. Jomoko luongo ni rabuon mine mayach. Lakini rabuon no nigi vitamin A mang'eny. Koro wakete kind alot golembe. Ok en alot lakini ong'eny gi vitamin A. Koro wakete grupno. Kato wan gi other vegetables and fruit. Magalode mamoko kaka cabbage, wan gi cucumber, wan gi machunga, wan gi avocado, mago koro wakete grup machielo. Koro kik wano grubego gin 7 monego mi nyathi koseromo dweche 6. Koro nyathi ma dweche 6 ok adhi mbele nyaka wang'i frequency, waluongo ni fatva. Fatva en frequency, amount, thickness mar chiemo no, variety, to gi hygiene part of it. Ler mare. Wan gi mine moko nyathi koseromo dweche 6 kaka wachoni to kon jo sedan nokona ni thuno kende. Koro nyalo dhi bayo. Koro wene mana nyathi nyuka kinyi godhiambo. Mano oyo. Nyathi ma dweche 6 wamiyo nyuka kijiki 2 kende kama mag chiemo diriyo odiechieng'. To mama dhi mbele gi dhoth. Tino ka mine moko romo dweche 6 to obdwa no mi nyathi nus lita. Ogoyata. Ang'o ma dang' ikon miyo ma kochopo dweche 6 to oduono nyathi? Iro kama. Okra ni en kagi
tuoche mamoko ma samoro nyalo geng'e mondo mi dhodh nyathi tok dweche auchiel. Akwayo mine 10 nyathi koro mondo dweche auchiel to gidhi mbele gi dhodho nyathi nikech research osenyiso, nonro makende osenyiso ni mama nyalo golo chathuno miligrams 850 nyaka lita 2 odiochieng'. Matin ka tin gi nyithindo 3 pod chathuno ni biro romo nyithindo 3 koro dhi mbele gi chathuno. Penyo moro sichanda kaendi, kiani onyachalo ka janeno na manena sani endi. Anyuolo nyathi asedhodhe motieko dweche auchiel, kaeto bang'e no amako ich mapiyo kata kapok otieko higa. Adun maendi e thuno mondo arit madwa nyuolo cha koso itimo nang'o? Mano penyo maber ahinya Ruth, kata ne jowa mawinjo. Mine mang'eny osetimo mano. Tido ka nyathi kogole thuno nikech mama yach to ng'enyne odhero kendo develop gimoluongo ni malnutrition, chiemo mok kare, onyalo dhero motho. To wakwayo ni mama komako ich ka opo nono ni nyathi pod thin, odhi mbele gi dhoth. Onyalo dhi mbele gi dhoth nyaka kodong' dwe achiel to onyuol, kata moko bende dhotha nyaka onyuol, to bang' nyuol ji ariyo gidhi mbele gi dhoth. Koro maduong' ni dhoth matin dhoth. Ok maduong' ni ok nyalo manya. As long as ni in iwuon midhodhe, isebedo ok chiemo maber, chiemo to mana kiyach, sama ya chiemo ni chiemo maber ahinya. Kata koro bedo gi sto. Kata kochopo sa dhoth, kama mayach wachamo 3 meals. Chiemo adek mowacho kinyi, saa 7 godhiambo cha, to gi snacks in between. Mano mama mayach. Kitimo kamano, tibro bedo gi stos maber. Koro sa dhoth, timedo 2 extra meals. Mondo mi nikech dhoth ni bende nana act en tich matek. Mama luya chot ni mineno ka nyathi ka dhoth to gweti ende kucho matende no enjoy dhoth. Koro nyaki chiem to koki chiemo to nyathi biro yudo thuno to chak to ini mibiro dhiro. Koro nyathi ni dhoth at your own expense. Emomiyo kwani mine madhodho ni kuchiem maber. Gik mimadho be koro nyaka gimadh maber. Mako mana dhoth nyithindo ariyo ka dhoth wach dhi obwongo ni ji dwaro chak. To chak losore, Nyasaye noloso thuno yo maber. Makato mar ariyo bende wanjel piny luoka thuno ariyo mag nyithindo. Koso Ruth sewinjo kachiel en mar ng'ato. Nitie dhoudi moko ma thuno achiel mar baba. To koro wato Nyasaye okonyowa ni thuno ariyo gite gin mag nyathi. Koro mama kichopo dweche auchiel dhi mbele gi dhoth. To kata kumoro nitie ni ok inyal dhodho nyathi. Kato koro nitie mowacho nitie kako nigi chak ikel chak machielo. Ne chak ber ne nyathi nyaka higni 2. Mana ka daktari moko ni koro in gi pek makama ok inyal dhoth. Itemo wacho ni ng'ama miyo onego bed dhodho nyathi nyaka higni 2. Nyaka higni 2 kendo beyond. Kata ka nyalo kadho. Kae mar ariyo berne ni chathuno mile. Sukari ng'eny ahinya. Nyasaye nomedo sukari ahinya. Ma nyathi mosekadho higa achiel gi nus to ok yot mondo we thuno e yo mayot. Nikech omit. Nikech omit. Koro imiye chiemo mamoko to bang'e charo chunye gi chagno. Mama Elizabeth. Yes. Miyo mayuagore ni chak onge thunde, chak olale thunde, nyathi kata dhodho jwada onge gima wuok. Ikonye nang'o? Miyo mayuak ne onge chak e thunde, mokwongo kapok wacha die nonge go, to wakwaye mondo ket nyathi e thuno. Mondo wane kako dhoth. Kaki mako nyathi nigi kako dhoth nyalo bedo ni chui thuno onge. Machielo gi mwang'ego nyathi ni ok yud chak adier. Olo pidi di odiochieng'. Yes. Kato nyathi mok yud chak e yo makare, oko ne chal nade. Obro golo oko matindo to magrin matek. Mana bro ng'e godo. To gima nyalo miyo ng'ato chathuno lalne en kan gi paro mang'eny. Wan gi mine moko machuo gi oluor ka sama mama nyuol. To dichuo ne kod bugo chon to dhi chande. Koro mama to kale sama koro weya kane odhi manyo machiel. Kin gi mawaza ina no kata achiedh nade machando chunyi. Ni gi chunyi leti Nyasaye ogwedhi. Mano chak nyalo lal mar adier. Ka in gi rem bende chak nyalo lal. Ka okiero nyathi kata samoro yuaru e wat nyathi chak nyalo lal. Koro ng'eny mine gi kwase yudo to wawacho wawuoyo kodgi achiel kachiel mondo wang'e ni tabu ni kanye mondo wakonygi. Ji mang'eny wasekonyo. Mar adier kendo chak duogo. Nitie nyaka mine mosewedho dho nyithindo. Wawuoyo kodgi waluongo ni lactation. Wawuoyo kodgi ma gidwok nyathi e thuno. Kata isetieko dwe achiel ka ni golo nyathi thuno tikete thuno to chak duogo. Nikech wach dhi e obwongo kuma chak losore to ridori. To wan gi mun sariyo be makonyo wa dhoth. Koro mano nyalo timore. Koro mine mane gi pek aina makamago wakwayo ni gichopo hospital machiegni kodgi. Gibro yudo puonj makare. Sani bende wakonyo nyimbrichi e weche puonj mwawacho gi. Gin giduoko e weche makamano. Gin bende gitimo hocho makende ne mine machal kamano. To mama ka mama nigi chak. Onge mama ma onge chak. Onge mama ma onge chak. Yes. Ang'eyo ni sani nitie miyo mama no konyore kata mapure dhodho kata mayach mochiegni konyore.
onego bed ni ochamo chiemo mage ma samoro nyalo miyo obed gi chak madwarore. Erokamano, kaka asewacho ni chande ni chiemo abiriyo mag nyithindo mwamiyo gi 4 ka odiochieng' kodiochieng', mine ni kodgi 10. Gina abiriyo gi to kar mine koro pog gi magiwuok 10. Koro mama ni wadwa no cham chiemo go grubadi 5 ewi 10. Aparo ka wacho mapiyo piyo ena kaka namba 1 chalre gi namba 1 ma en chiemo machiwo teko. Namba 2 margi gin oganda kod olayo gini. Namba 3 gin njugu, simsim, kothe mag amaranth seed gini go mano konyo. Kato wan green leafy vegetables, wan gi tong', wan gi chak. Kato wan gi flesh foods mano kamoting'o ring'o, gweno, rech gini. Kato kar kalode wapogo, wan gi vitamin A rich vegetables gi fruits, olembe mang'eny gi vitamin A, kato golembe ma onge vitamin A to gi alode ma onge vitamin A. Ei chiemo go gichamo chiemo 5 ewi 10. Mako mana gima wakwayo ne mine mayach mapoko nyuol ni ka gichiemo gicham chiemo 3 to gi 1 extra meal to gi snacks 2. Snack en chiemo mwachamo in between chiemo madongo gi. Ok ochuno nyaka losi. Onyalo bedo chai gi glass moro achiel, onyalo bedo lemo moro achiel, nyuka kamano. Kato mama madhodho, kapok awe mama mayach, mine mayach ng'eny gi chamo galo. Akene ruthi odowa. Moko chama lo, omuono to ka dukino ne chako muono. Ne omuono lo nokete. Wakwayo ni mama makamano kwa penjo gi to gikoni ni giparo ni gilak iron. Lobno dhi medo inyogi. Kich lobno ka nitie njofni to dhi medo ywaye remo. Wayudo ka wan gi tabu mine mayach manigi HB ma rembgi ok ochopo, ma rembgi ok ochopo 11. Sani dwa bedo malaini. To wakwayo gi ni gilure gi chiemo, giwere gi wach odowa gini. Mama ni kam kodwa chamo odowa kata kodwa chamo lo, wakwayo no ochiel njugu kata wuoth gi simsim. Samu kodwa chamo lo to chamo man. Aneno ka mine moko bi kona ni gintinde gi chielo men. Mondelo matin. Digolo ne haj. Otinge bag. Otinge bag. Koro ji lose yo makar. Mine madhodho wakwayo no cham chiemo 3 meals, men lunch, breakfast, lunch gi supper, to in between snacks to gi extra meals matindo. Meals yo kochuno nyaka cham gwen ruth. Sami chamo gweno tana chamo ganda tigiro mana ka be gruore aruwa gimiyo mana gik macheke dwan. Eno ka sama yo wang'o wach mogik madangire gor janeno maloli. Wach mogik maweyo go ji ni ka wadwaro nyithindwa mondo odhi e sikul e yo makare to nyaka wadhodhgi. Wachak gi dhoth wapidhgi kaka chik dwaro. Machielo madaher wacho ni Kenya bende kadwaro kata piny mangima gitemo mondo gibed gi nweng'o korka economy. Wadwa nyathi modhoth e yo makare. Kitiyo gi siling 1 kata pound 1 kuomi, tibiro yudo profit mang'eny, chiegni 35 pounds. Koro kine kakare kanyo nyalo konyowa. Mar adek, nyathi madhodho wabro geng'o thoge parna 823 thousands. 223 mwabro geng'o thoge mag nyithindo. Koro akwayo ni waduto we are winners when we play together because we are as a team. Koro waduto wadwa ni wabro loyo ka watiyo kanyakla ruth. Ka watiyo kanyakla ka kisekela kani wachako omo jomoko bende watiyo kanyakla to wadhi loyo nikech watiyo kachiel kendo wan tim achiel. Aonge gi mang'eny kedagone joka nyana miro kamano kumwinjowa. Erokamano e kanyono mano ne nyadendi Elizabeth Odero ma en jalony e weche mag chiemo kata kamano ne wagomba kotenore koda wache mar World Breastfeeding Week machakore odiochieng' makiny. Luonga Ruth Ochungo oriti masani watude kendo ngeso manyien e chenro chal kod maendi. Bye.